An kuom nyinga iluongo ni George Odhiambo Dago. Aja Kisumu ka Nyakwar ka. To mokwongo agone Nyasaye erokamano maduong' kuma Nyasaye osegola. Nyasaye ogola kumoro mabor ma ok anya ng'eyo kuma nogola. To kuom mano amedo mana gone erokamano. Nikech an ok ang'e ni anyalo bedo kuma sani antiere ni endi. To mokwongo amedo mana pake kendo amedo mana nyise ni omed mana timona honni madongo mosetimonagi. Nikech ka chien kanyo an ne an ng'ama ne an ng'ama ne mer, ne an ng'ama ne madho kong'o, club be nahero. To Nyasaye noduogo odonjo e chunya baweye weche mang'eny mag piny gieki. Koro nodhi obedo obedo to ne nitie osiepna moro. Nosebedo ka otuore mang'eny. To koro an manojakawa ga kakele ir jalemo. Koro abe kanago picha kaka kuma ne entiere piny noendo gi nyaka kuma koro osebedo no. Naneno ka okale matek. Kendo nokale matek ahinya. Ing'eni kisebedo piny kuom higni moko ariyo, higni moko adek, ka in piny to ne in ng'at moro mane wuotho, to in ng'ama ne tiyo tijene. Koro mano e kaka be naduogo balokra kachako luwo kuma nakelega ir jalemo ni endi. Jalemo mane iluongo ni Wuod Adhiambo Skidha ema nwabiroga ire. Koro jalemo ne kwane to abiro kanyo karibu odiochienge odiochieng' mang'eny but odiochieng' mar ariyo ema ne chunya ogonyre bawacho ni an to kuma kony nitiere ni ema be walokrae. Abe abede kaka jomoko. To nok ang'e ni anyalo rwako kandho. Nok ang'e ni anyalo lemo. Nikech asebedo mang'eny kata kanisa nok ang'eyo wach kanisa. To mokwongo agone Nyasaye erokamano maduong' gi kumogola kendo kumoketa. Kanyo ema ne aduogo ago picha bawacho ni an atwang'o kandho. Awera gi weche mang'eny, awera gi weche mag club, an atwang'o kandho. Ka jalemo ni Wuod Adhiambo nyalo konyo ng'ato ba wuoth adier, an be anyalo luwo kanyo. To kuma ber nitiere, dong' emidhiye. Nang'adra kian kamano. Koro atwang'o kandho achako lemo. To nok ang'e ni abe anyalo bedo kuma antiere ni. Koro mos mos kamano, abiro lemo, abiro lemo. Ing'eni wiya be koro wil gi weche mang'eny mag club, madhi koni gi koni, mago nawe te. Achako mako wach Nyasaye. Koro kanyo ema amake wach Nyasaye motegno. Baduogo ago kwano ni ok anyal bet ni alemo koni to min ot be lemo kocha. Nadhi bapimone mos. Bang'e kasetwang'o kandho masechako biroga. Koro naneno ka en olemo, naneno kolemo e bush to an alemo koni. To pichano nok nenna maber. To awacho ni konyruok biro mana ka wariwre kumoro achiel, kumoro achiel mwapake Ruoth. En be naduogo adhi baome bolemne. Otimne achiel ariyo adek boneno mag piny. Ebe chunye oduogo gonyre bo owe kocha. Koro sani wan kode e kanisa koni. Koro agone Nyasaye agone Nyasaye erokamano maduong' kuom loka boketa kuma antiere ni. To nokang'e ni chieng' moro nabed jadolo kata an. Ma kata kaka sani, kaka nabedo nabiro kanisa ka, balemo basebedo kalemo kanyo mang'eny. Noduogo oyiera jalup secretary. Mano nagone mana Nyasaye erokamano kuom kumogola. Nikech mago duto gin mana ng'uono mag Nyasaye. Nyasaye nya goli kuma bor kaka an ogola ni. An ogola kamadho kong'o. Ogola ka naywa gik miywayo gi. Sani oloka. Mago amedo mana gone Nyasaye erokamano. Kendo sani nachako abedo nochako abedo kendo dikon mar St. George William man paw remo ka. Mago mana hono ma Nyasaye temo kona ni kara ne pok akier marach. Ne pok akier. Okela mana e ler moro matin mondo mi ane kaka kaka anyalo dhach gi kaka anyalo medo ng'eyo mang'eny mag piny. Koro mago mago duto amedo mana gone Nyasaye erokamano. Nikech osegola kuma bor ma sani koro an achiel kuom an achiel kuom jadolo be. An jalupne e kanisa mar St. George William Legion Maria man paw remo ka. Koro emomiyo kata in ng'ama ni oko kanyo no, ok ing'eyo gima kiny. Samoro Nyasaye nigi gimoro maber kuomi tiling' aling'a kanyo. Ing'e ni kiyawo chunyi kaka abe nayawo chunya ni, chieng' moro nine kumoro maber ma Nyasaye okanoni ga giri moro maber kuma okanoga. Nikech an ok ang'e ni anyalo bedo kama. Omiyo mago agone mana Nyasaye erokamano maduong' kuom mago duto motimona. Kendo osetimona mang'eny. Kendo amedo mana kone ni omed jiwo mana father marwa Joseph Akelo gi jo Kristo wa duto wamed herre kendo wamed dhi mbele gi kanisa wa motegno. Koro kuom mago duto, ne joma nena gi joma be bonena, mano e kaka anyisou ni kumiluokrie ok ituoye. Inyalo kise decide tinyalo weyo weche mang'eny tiluwo mana weche mag Nyasaye. Nikech mano e kuma yo monego bed ni waluwo. To ok wang'eyo kata kumoro amora ma wantie ni Nyasaye ng'ato ka ng'ato nigi samoro en gi kidi moro ma Nyasaye otimruok nade okano ne. Ma ok wanya ng'eyo. An an gi osiepe mang'eny. Kendo naneno ni osiepe mang'eny mane an go, asebedo kodgi mang'eny nikech kong'o asemadho mang'eny kabisa. Bine kalokra babed ng'at moro ma koro nyalo ng'eyo wach Nyasaye. En gimoro maber kabisa. Ma mano nok ang'e ni chieng' moro nabed kama. Osiepena an go mang'eny. To kaka naduogo aweyo ba aweyo weche mag piny, kamano be kaka osiepe mang'eny noduogo oweyo boweya. An be awacho mana ni ooyo, an kata giweya, an adhi dong' mana gi Nyasaye nikech ang'e kuma Nyasaye osegola babedo nyaka kuma koro antiere ni. To nok ang'e ni chieng' moro na nok ang'e ni chieng' moro nabed kama. Koro agone mana joma nena be mane nyalo bedo kama kaka kuma ne antiere no. Time biro ma kata in be inyalo mana lokri nikech lokruok to siko. In ma koro ineno mana kaka idhi, kidhi marach to ipenjo mana Nyasaye ni to kuma adhiye marach ni to adhi marach nang'o? To Nyasaye be duoki aduoka piyo to onyisi oketi kuma ler. Koro mano mano asegonego Nyasaye erokamano maduong'. Nikech kata an chieng' mane achako mako lemo motegno, mane arwako kandho mokwongo, chieng'no nabuogo ji mang'eny. Kendo nochalo sigana mang'e ni ji mang'eny pod penjre ga nyaka sani ni be George ni be ne nyalo bedo, George ni be ne nyalo lemo. George ni mane en mana ng'ama ne jakong'o mane mer ga amera ni. Mane duogo mana sa aboro otieno, sa apar okinyi. Mago seche mane aduoge ga e ot. To agone mana Nyasaye erokamano maduong' gi kuma osegola. Kendo kaduogo ago picha ma chien kucha, aneno ni kang'iyo gi sani aneno ni kara nalal. To nachiegni chop nachiegni nasedonjo e bur. To burni Nyasaye oduogo ogola. To ogola kadhi lal mang'eny. Kendo nadhi lal kabisa. Koro mago duto e picha ma kaneno kagoga mos. Tawacho ni kara Nyasaye be ok nyal pando ng'ato. Nyasaye be kilamo gadier, kilamo Nyasaye gadier kendo iyudo ka weche bedo mayot. Kendo iyudo kaka ikonyri mayot. Nyasaye bong'adoni mana rieko ni tim kama, titimo kama. Nikech an chon kanyo ne onge gima nanyalo chamo kapok abilo gimoro. Kata kapok amadho nyasore. Mago gik mane atiyogo. To Nyasaye mineno ni, Nyasaye ok nindi. Nyasaye loko ji. Kendo an gigo napo mana kaweyo. Kendo nawegi ma be ok olemna. To naneno mana ka chal ka gima Nyasaye ne tiyo koda. Bochopo e time moro bawe, baweyo. Koro emomiyo agone mana Nyasaye maduong' erokamano. Kaachiel kod jaote ma Skidha mondo mi Nyasaye omed ting'e malo, omed konyo ji mang'eny. Nikech an to adonjo kuome mana kabiro mana kakelo jatuo. To kanyo be ema be nalokra. Koro mago mano e kaka anyagone ma Nyasaye erokamano. Ogola mabor. Ma sani ang'eyo weche mag Nyasaye. Kendo sani Nyasaye ema apako. To nok ang'e ni chieng' moro achiel nabed e altar. Nyasaye oketa ba sani an e altar. Koro mago agone mana Nyasaye erokamano kendo amedo kone mana ni omed mana loko ji kaka an noloka ni. Mago duto agone joka baba gi joka mama agonegi mana erokamano maduong'. Agonegi mana erokamano maduong' mondo gibe gine kuma Nyasaye ogola. To ka chieng' moro gineno ber moro kuoma, to gibe ginyalo mana luwo, gibe giluw yorno nikech en yo maber. Koro an arwakou. Inyalo mana penja achiel ariyo adek to ibo penja ibo penja to abo duoki aduoka. To wang'ego kaka wanya pako Ruoth. Ago mana erokamano kama.